Urwadhi nyime gima otende kod weche mag ng'anyo. Kama riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya oyanga chenro mar choko sei mag jopiny kokalo e yor mbui mondo miyo yangre ni jopiny ok mor kod telo mar Kenya Kwanza. Azimio wacho ni nyaka kawuono ji ma ok tin ne milion 1.2 nosego sei ka kwan sei duto ma igeto chopie e milion 15. Kaka Chris Owino leronwa jodito mag Azimio bende otwak kod johera magi e chiro ma Kenyatta Market e boma ma Nairobi kendo jiwogi mondo kik kinygi leo ne ng'anyo ma Azimio chano bago. Bang' yawo oyanga chenro mag choko sei mag jopiny mag koso yie kod jatend piny William Ruto, riwruok mar Azimio la Umoja otero chenro makamane ong'ala manyime odiochieng' ma kawuono. Azimio kawuono ochako chenro mar choko sei mag jopiny e yor lony manyasani e okenge mar neno gi sundo piny owacho mar Kenya Kwanza timo lokruok ne chik mar omenda kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. And as you can see, his details have already come up. That's Kibra constituency. E chenro no, jopiny nyalo keto sei margi e yor mbui kokalo kuom www.tumechoka.com kanyaka sani ji maromo milion 1.2 oseketo sei margi. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. Ogai mar Azimio Raila Odinga onyiso geno mare ni gidhi yudo sei maromo milion 15 kendo kwayo johera mage mondo ket sei magi. The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection, and we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. Eduoko mare ne jotelo mag Kenya Kwanza mosebedo ka nyiero chenro mar choko sei mag jopiny, Raila onyiso gi ni katiba yango ni jopiny ema nigi teko mathoth e weche ma pacho kae. We don't expect them to understand. They don't understand the people's power as at now, but with the time they will do. But they need to understand we will not take it to the Kenya Kwanza IBC or their compromised parliament. Raila bende oseyo jod bura kuom weyo jopiny kendo tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza e podho chike madhi hinyo jopiny ka okwayo jopiny mondo chung' malo mar rito ratiro margi. Both the legislature and the executive have ganged up against the people, and the people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. The people have decided to invoke Article 1 of the Constitution. Jodito mag Azimio osingo mar dhi nyime kod ng'anyo maonge mbeko tol kata odoko ni piny owacho mar Kenya Kwanza temo bwogogi kod obila. We want to remind the armed people, the police, that what we are doing is for you as well. We know you are hurting in your pockets, just like all Kenyans. No amount of shooting, tear gas, or even assassination will stop the march of history in this country. Jotelogo odhi nyaka e chiro ma Kenyatta Market kendo kwayo johera magi mondo ok odiochieng' makiny e ng'anyo mar kwedo loch mar Kenya Kwanza. Lazima tuungane tuwe kitu kimoja bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Na tunaambia hata polisi wetu wao wenyewe wanaumia. Kwa hivyo asije wanatupa tear gas ovyo ovyo. Sitima iko juu, maji iko juu, kila kitu iko juu, karo ya shule ni hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia, anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua hujui. Riwruok mar Azimio ochung' kar tiendgi ni ng'anyo margi ma odiochieng' makiny biro dhi nyime ma onge dok chien kendo kwayo johera magi mondo oko karomgi mar chopo e ng'anyo makamano. Mabiro kata doko jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki ne ogolo siem ne Azimio e chenro mar bago ng'anyo e pacho kae. Chris Owino,
Ramogi TV, Nairobi.